Erokamano, wakunga chak gi reactions moko from our discussion kaito wang naduoge penjo go tin. Mokwongo gimane constitution mar Kenya otimo maber mogik ne en keto ni ka gimoro amora pok otim to nyaka dhi ir japiny. Luongo ni public participation. Cases mang'eny mosedhi e court kata motenore gi chike moloki, gima court kuong penjo be nyutimo public participation. Kanyo ok otime, kanyo ema wachu norume. Then courts even went further. Negiwacho nitiere two elements. Mokwongo ni public participation no nyaka bed quantitative, tiende ni banda mano obiro ben nyaka bed malong'o, to gi qualitative, tiende ni the nature of debate mane gibedo godo around subject moloke chikno bende nyaka bed satisfactory. Koro public participation ochako dhi piny ne counties, to ochako dhi piny ne CDF. Jopiny ema nyaka nyisi ni gweng'wa ka, maka nyilum ka. Wan wadwaro pi, wadwaro ndara, wadwaro classrooms, wadwaro laboratories. Nyaka wuog mana ir japiny. Koka utimo project proposal kaka office. Obed mar county, obed mar constituency. Omiyo mano kende teko maduong' ahinya. Mana neno kaka katiba omiyo japiny. Onge gwenyruok mosebet e kind office mar governor to office mar CDF. Nikech ineno ka gin gi roles bende mopogore opogore. Nitiere functions mano mi counties. Gine weche mag agriculture, gine weche mag health, gine weche mag water and sanitation, gine weche mag ndeche. Iyudo ka gipogore. To kiduogo kor CDF koni, gin gik manodong' gi national government. Ma en gik motenore gi school. To gingao, National Government Administration Offices. Mano kende e tich mar CDF. Koro okinyalo wacho nitie clash between leaders kuom gwenyruok e tije manonego gitim. Nikech gin gi tije ma distinct, mopogore opogore. But ber ka jotelo yudo thuolo go mbaka. Kaka governor nyalo convene bura moting'o MCAs ge, moting'o senator makanyo, to gimuting'o MPs of the areas. Mondo mi kata ka nitiere gik moko ma county onego tim, to samoro report no ok donj ne governor malong'o ahinya. E agulu no, e duond no, duol ma gibede no. Koro ginyalo go mbaka mondo mi giwach ni awa, an Nyando kama wuokie. Angoro dwaro pi, Ponge dwaro pi, Waradho dwaro pi. Gik machalo kamano. Dho kuone ma kwano go nyasi tere pi tek kata Waradho e kunyo pi samo wuoye kodine. Koro mbaka no to nego beni itimo kinde ka kinde mondo jopiny o compare notes. Problem mamiyo mbaka no ok bedi, iyudo ka nitie governors wa mang'eny ma serve term gi mokwongo. Kuom ranyisi, wan gi governor ma Siaya, to gi governor ma Migori, to gi ma Homa Bay. Gine term gi mokwongo. Tiyudo ka samoro nitiere MPs moko ma bendo lap dhoge ndong' ne kombego. Koro giyudo ka weche mag giwacho samoro kier, ok mor governor. Ng'ata ina no luonge round table mondo ji ogo mbaka kaka nyalo konyo county dong tek. Ok inyal luonge. Koro mago bende samoro miyo tudruok gi jopiny ok bed mayot ahinya.